mopogore opogore ka odiochieng' makono ichako gi paro mar 25 mano ka irango paro ni mar chik mar omenda. Mbaka modong' wanyalo goyo e wiye kae en mana ni I'm suspecting kendo an gi geno no seche ma finance bill ni biro kalo te mana kaka waseneno ni ji mang'eny nyaka employers ji mang'eny biro ringo madhi e court mondo chung operation mare ibiro chunge e yo mang'eny to mana kaka ne waneno ka Uhuru noteme modhi molwar kaka mae be wan gi geno biro lwar nikech magi penjo makipenje e court bipenjo kisheria to onge duoko moro malong'o then wadhi neno ka court biro miwa duoko kaluwore gi penjo ma oketi court. Mane mbaka kende modong'. In National Assembly sani kiwacho giduoko gin powers mar loso sheria mora mora. But gima ber ni court bedo ng'at matego sirikal gi jok ma sirikal rito. Omiyo waneno cases mang'eny biro bedo file e wach housing levy ni to nitiere possibility maduong' kabisa mondo court with that aspect of the finance bill kamano. Pero kamano ahinya wayudo ni ote mar kar kae mbui mar Facebook kod mano mar SMS wayudo gi kanyo achiel kachiel mondo mi wakadhie ma ote mantiere kar kanyo